onge kukuma di yude jogo te madhi go simbe go ok ding'e koro ntie kuonde ma giwacho ni onego watim improvement. To mana kaka ng'isi ni kata obedo ni wasetemo kabisa, onge sama wanyalo duogo ni wabet piny ni koro wasetiyo. Pile pile wadwa neno kaka wamedo bero tich mwatiyo ne jo Homa Bay. Aparo ni Eric wacho ni wach mar lupo mane wach mbaka mwagoyo gi jo BMU. Wan gi BMUs 143 nyocha tim yiero, nyocha romo kodgi. Ere kaka wanyalo bero lupo? Yor ariyo, yo mokwongo security, kaka Wuod Siacho wache, security mar nam. Mano is a very big issue. Mokwongo kaka jo pinje majirende wagi ok miwa konyruok. Achiel kuom gik manyo wacho ni kiny ka ker nie conference ma Blue Economy ma BMU chairman te gi jotendgi wadwa ni kiny obed kanyo. Penjo ma wadwaro ni mondo duoki kikamilifu en ni ere kaka wadwa keto mondo jowa obed protected, jolupo wa obed protected e nam kae. Mano en penjo mwadwa ni kiny ker owuog kae koseduoko chuth. En wach manya wacho kata nyore conference no ni en gima nyaka wachi kendo en gima nyaka tieki. Mar ariyo en security mar kaka ma ji gore giwegi. Ji tiyo gi gige lupo maricho, ji gore, ji negore e nam kae. Mano be nyaka wang'e ni lupo ok en ma kawuono kende. Lupo en manyoro, kawuono nyaka kiny. Nyithindwa nyaka nyikwewa be nyaka lupe e nam achielni. Koro weche mag sustainability mag lupo. Wamor ni Kagbonyo Kanyagwal project midhi lose fingerlings gi mamoko dhi maber, kendo restocking of the lake bro timore mondo ka ji lupo to yud ka rech be nitie. Magi mbaka mwagoyo kwa dhi mbele. To gima duong' mogik en tiyo kanyakla gi jolupo wagi mondo wane ni ere kuonde mwatime improvement pile pile. To weche gi security mar nam, sustainability mar lupo, value addition koriwore nyaka gi kambi mar rech. Kambi mar rech wadwaro private sector, ng'amo e private sector manyalo biro loso kambi mar rech kae. Victory sani loso kambi mar rech ma processing, but gidhi process rech magine gipidho. Lakini wadwaro kambi ma be nyalo kawo rech from jolupo kaka ne Capital Fish kawe kae. Wane process mar manyo investor. Maga achiel kuom gik makiny wawache conference wani mondo wawuog ka President Bodi ka nigi paro no manynwa other investors ma be nyalo invest e wach mar processing mar rech. Wach mar Ober Health Center, od dakteche. Wapango dongruok, kaka wapango dongruok en ward based to kendo prioritized gi MCA. Koro to gi jopiny kaka public participation odhi. Koro oberni wabro prioritize. Achiel kuom gik mwatimo be en nderni. Nyocha di pap kaka kona wacho ni ndara mowuok Kojode kabira Makalpala mabi kawuok yo Otochogo koni. Ndarano nyocho ni kata nyora paro ni ne contractors edhiye mondo temo yawe mondo kawuono ka jo South Kaboch be pala ka gibiro neno President Magina to gibede gi kamoro ma ginyalo luwo maber. Koro nderni ma i piny magwago wakete pesa 10 million every financial year. Nderni miwinjo ka moko to ni osewacho ang'eni sama iketo pesa ndara ka koth ochwe samoro ndara no kethore, mane momiyo yudo ka complaints ng'eny. Lakini every year kata sani wase prioritize ka koth rumo ni kapok financial year orumo nderni wa idhi losi for this financial year kaka gibedo prioritized. Aparo ni stima nyocha wan ka Wandai no wacho nwa ni nitie mpango ma Ketraco keto lines manyien, maybe ok anyal mana pimo gite, but nitie lines manyien stima madhi kelo stima korwa koni madhi duoko chien wach mar stima malalni. Tadwaro ni ang'eni kinde ka kinde Mheshimiwa Wandai biro ga e studio apano bro pimo maler moloyo mpango magingo e weche mag stabilize stima thurwa kae. Ok oyugis kende kata mana Homa Bay kae kata kuonde mamoko stima osiko kalal kelo problem. Aparo ni wach mar Josuba ere gima dhi nyime. Aparo ni President last time kanobiro
nodhi area ma Suba, nochako ayanga gedo mar Rusinga Ring Road, Mfangano Ring Road. Rusinga koro chiegni rumo gi lam, Mfangano noselosi nyaka level makoro nyalo kalore, lakini ne wadwaro ni mondo embe okete lam. Ndara ma main road Mambita nyaka Sori, hapa ni contractor dhi nyime gima nyocha wadhi gi Mheshimiwa Chirchir CS mar road Sindo. Nowacho gi jo Sindo ni ka ndara chakore gi Magunga kaduogo koni kata gi Agolomo, to ndaro chakre be gi Mbita kabiro Sindo kamae, mondo jo Sindo be oyud ni nyalo wuotho. To kapok mano timore, to contractor kungo ywe ndara no maler mondo bed no nyalo kalore kata kapod warito. To contractor be nyocha wacho ni wuok junction nyaka Nyabera, nikech ne jo Sindo wacho ni koso ma ndara ma county government. Ndara kosekalo constituencies ariyo en ndara ma national government. To kata kamano county government machien nolose gi pesa mar road maintenance levy. To wan nyaka ne wadonje office 2020 road maintenance levy manobiro mogik en 2021-2022. Mane momiyo sani governors ni e court kamanyo pesa mar road maintenance levy mondo walos go nderni madongo masamoro pesa mar county ok nyal loso. Weche mag districts kata mag sub counties, onge region manigi sub counties mang'eny moingo Suba, nikech iyudo ka Mfangano koro en sub county, Suba West. Iyudo ka Sindo headquarters ne Nigingo kae, mano Suba Central. Kaito Suba South ema koro ni Magunga. Pani